Jalup Raila Odinga engwela ro Compton piny Martha Karua omedo jiwo Jokenya mondo par Raila Odinga e Compton piny kolero ni Odinga osekedo ne demokrasia mar Kenya ka kinde duto ochoro lek mar komno mondo piny obed kod kwe. Karua bendo medo ni ombulu mar Azimio en ombulu kata en dongruok ne mine kanyakla kod oganda Jokenya duto te. Martha Karua omedo puoyo Raila Odinga kowacho ni en ema oromo tayo piny Kenya kaluwore ni odeo dongruok mar piny moloyo dwache owuon. Omedo ni Raila osetiyo matek ne Kenya kata kinde mane oyudo lemo e serikal. Muliona kazi yake wakati alitumikia Kenya kama Prime Minister. Muliona kazi yake, ni mtu wa kujitolea. Alisema Kibaki tosha, akasahau yeye anaweza kuwa rais, akaona Kenya iungane, akomboe Kenya kwa utawala wa kimabavu. Karua omedo ni tend Azimio dhi keto maino margi e kedo gi mibadhi mondo oneni piny Kenya odongore kendo chope rang'iny mowinjo obedie moserem kaluwore kod weche mibadhi mosethiro uchumi mapachoka. Bila kupambana na ufisadi hatuwezi tukampatia huduma, na Kenya imo hatarini kunyongwa na makateli ya ufisadi. Na waomba tuokoe Kenya yetu na kura zenu. Nyonyeshe kura ya baba. Karua medo ni yiere kaka Jalup Odinga en ranyisi mar geno kod luor makende ma Raila ni godo ne mine mapachoka. Kwa wamama wa Kenya, nataka kuwakumbusha, ukiniona hapa kama mgombea mwenza, ujue ya kwamba kinara wangu amepatia heshima wa mama wote. Anasema tumetosha, na ndio akatualika tuwe ndani ya presidency. Wale wengine wanasema watatufikiria kesho. Wacha tufuate yule amepatia heshima kwa wamama wote. Motelo ne chopo e romo ma Kasarani, Karua notimo campaign e gwenge ma Kirinyaga, kumano kwayo jopiny owuog oko karomgi kendo luto ombulu ne Raila Odinga. Ukiingia pale usipotoshwe kuambia uweke alama kwa watu wawili. Weka alama kwa Raila Amolo Odinga na mgombea mwenza Martha Karua. E kwayo ne mogik ni joluto ombulu, Martha Karua owacho ni ting Azimio en riwo Jokenya kendo neno ni jopiny oyudo chenro mag piny owacho e yo mowinjore.